Machiegni nyakoro Mogajwang' kamano mama intiere nyalo tudri kodwa e namba mar 236 00 kata Twitter marwa at Ramogi TV KE at James Opondo Senior. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend piny William Ruto dhialo nyasi mar rwako pacho jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Omolo en wuod oganda Luo achiel mane oyudo lemo mar jagoro mongirore e sirikand Kenya Kwanza. Ruto ni e nyasi matimore Kanyipir kama bende otene kod jotelo mopogore opogore kendo koro adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka Homa Bay kama otudre kod jafwambo marwa Ali Abich. Ali Abich, kinyalo winja to nyisa ni to chenro chalo nade gi sani? Ali Abich, kinyalo winja kowuok e kaunti ma Homa Bay kama nyasi mar rwako pacho Dr. Raymond Omolo dhi e nyime nyiso ni to gi sani be jatend piny osechopo to ang'o matimore gi sani? Nyakoro Mogojong aparo ni Ali Abich ok winjwa gi sani to gima matimore gi nyaka sani Nyakoro Mogojong en ni jatend piny Kenya biro molo e nyasi mar rwako dala Dr. Raymond Omolo ma en achiel kuom oganda Luo mane oyudo lemo e sirikand Kenya Kwanza ka en jagoro mongirore e migawo mar arita kwe ma pacho kae ka koro nyasi ma dhi nyime Nyakwara Mogajwang' jafwambo marwa Ali Abich oseyuoro kanyo kendo adwa ni watudre kode ka koro onyalo winjo. Ali Abich, kinyalo winja to nyiswa ni gi sani weche chalo nadi e nyasi mar rwako dala Dr. Raymond Omolo? Erokamano James, awinji makare. Wabiro achiel kachiel ka wantiere e skund yawuoyi ma oriwe ka chund bura ma Karachuonyo kaendi kama jatend piny Kenya William Ruto igeno mar chopo e skul kaendi sa asaya kochakore sani, kendo waneno ka ikruok dhi mapek ahinya e skul kaendi manyiso ni chakre sani jatend piny nyalo molo ka sa asaya koa sani mondo otel e nyasi mar alam go erokamano kaachiel kod rwako pacho jagoro mongirore e migawo mar arita kwe ma pacho kaendi Laktar Raymond Omolo. Kendo pichni minenogo eko gin pichni mabiro achiel kachiel ka jopiny ochako molo kaendi sa achiel okinyi kaluwore kod nyasi ma kawuono kaendi. Kendo James, chenro ma nitie en ni jatend piny onego bed ni donjo Orio Boys kaendi sa 4 okinyi kane ochako kod chenro mar pidho yien, kaeto oyawo library kata library ma ipuonje weche lony manyasani. Nyaka sani endi pok jatend piny odonjo kendo ok wang'e ni to ang'o momiyo wuod jatend piny odeko koa sa 4 okinyi mano winjore bed ni odonjo oriwo kaendi, to nyaka sani endi pok odonjo. Ka ranyisi to waneno ka nitie machiegni ni jatend piny nyalo donjo e skul kaendi sa asaya kochakore sani. Gima dhi nyime gi sani en ni jotelo mopogore opogore ma wuok e tung' Kenya mangima kaachiel kod jodito mag piny owacho molo e kama nyasi nitie ni, kendo aseneno ka jood bura ahinya to mago eko ma sani koro siro jatend piny Kenya ma bende obalo kod kweth mar Azimio la Umoja osechopo kaendi kama oting'o jaod bura ma Suba South Caroline Omondi, jaod bura ma Rongo Paul Abuor, nyawadgi mage Elisa Odhiambo kaachiel kod jood bura go eko mag ODM ma osebedo ka siro motegno jatend piny Kenya William Ruto. Bende James Opondo en ni jotelo manoyier gi duond bura mar ODM e kaunti ka Homa Bay kaendi kama oting'o wabunge kaachiel kod gavana ma kaunti kaendi okuno kata okoso rem chopo e nyasi madhi nyime kaendi, kendo wang'e ni ne giwacho ni ok ginyal chopo e nyasi niendi nikech ogai mar ODM Raila Odinga ni kod romo mare e boma ma Kisumu, kendo ma thothgi odhiye ka gin gikuno biro e nyasi ma jatend piny odiochieng' ma kawuono. Bende inyalo paro ni ma ok odiochieng' kende ma odiochieng' mokwongo ma jatend piny Kenya William Ruto timo limbe e kaunti ma Homa Bay kaendi. Tarik 15 ma kawuono endi en ndalo mar 3 ma jatend piny Kenya timo limbe. Kinyalo paro bang' kane osechamo muma dwe mar 9 higa mokalo, to wuodhe mokwongo ne otimo e kaunti ma Homa Bay kaendi ka tarik 13 dwe mar 1 higa ni endi bende jatend piny nochopo e kaunti ma Homa Bay kaendi kama nochopo e nyasi mar chako ayanga gedo ute ma nengogi oyweyo ma itimo e boma ma Homa Bay. Ka odiochieng' ma kawuono en limbe mar 3 ma jatend piny Kenya chopo e nyasi mar rwako pacho jagoro mongirore e migawo mar arita ma pacho kaendi Laktar Raymond Omolo. Ma bende e wuon welo odiochieng' ma kawuono. Bende aneno ka jotelo mopogore mawuok e sirikal mar Kenya Kwanza, kamoting'o jotend migepe mopogore opogore, osemolo kaendi ka girito mondo mi jatend piny ochopi e nyasi ma kawuono niendi. Bende jotelo mopogore mago eko mawuok e migawo mag arita kwe e gwenge mag Nyanza kod tung' Kenya mangima bende ne osemolo kaendi maneno ni yore mag arita kwe obedo makare maonge gimoro amora manyalo ng'iko limbe mar jatend piny Kenya William Ruto, ma sani koro wageno no mar mondo mi odonji Oriwo Boys kaendi sa asaya kochakore sani. Bende anyalo wacho ni jagoro maduong' mar duond bura manie loch gi sani, mano UDA, Cleophas Malala, gin moko kuom jotelo mag sirikal ma bende osemolo e nyasi ma kawuono kaendi, kendo jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki bende osemolo kaendi, kaachiel kod jotend migepe mamoko kod apisas mamoko mag sirikal mantie e ngas mamalo ma bende oyuoro kaendi mar chuo wang'gi e nyasi mar duogo pacho ma jatend jalup jagoro mongirore e migawo mar arita kwe pacho kaendi, Laktar Raymond Omolo. Ya koro Jong, mano Ali Abich ka.